Oyawre jahera mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono tarik 29 dwe mar 7 higa mar 2020. Nyinga Chris Owino. An kod oboke adek mag The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Adhi chako kod oboke mar The Standard. Thor mar wach oboke mar The Standard en ni cutting Kinoti down to size. Teko mag Kinoti nodwok piny ewi weche mag yalo cases mag criminal kod duol manyien manoloso odiochieng' manyoro kod piny owacho. Koro teko mag Kinoti nodwok piny. Ito oboke mar 2, twists and turns as senators make hard decision. Nyoro odhiambo manyoro ne nitie amen mapek e kind senators e kinde mane gitwak ewi bill mar pogo omenda ne counties ma pacho kae. Kendo ne nitie amen mapek mama nomiyo Senate kendo nokopuodho paro mar pogo counties omenda. Ne gichwalo chenro ma kama nyaka tich ariyo juma manyien. Eito obokeni mar 3, City Hall wrangles Messiah as Elachi erupted into Sonko and Badi tough wars. Odiochieng' manyoro bende e City Hall ma Nairobi ka ne nitie lweny kind obila kaachiel kod MCS masiro lwedo Governor Sonko kod masiro lwedo manager maduong' mar Nairobi Metropolitan Service Meja Badi e kinde mane gitemo thicho oko Beatrice Elachi kaka speaker mar County Assembly kendo nochuno obila mondo odonj kendo ti kod iro malongo wang'. Jomoko noyudo hinyruok kata moko kuom MCS noyudo hinyruok e kinde machalo kamano. Eito obokeni mar 4, Uhuru team to Mkapa burial returns mid-air. Jotelo mane dhi iko ker machon mar piny Tanzania Benjamin Mkapa kowuok e pacho kae nochuno mondo oduog kendo e pacho kae kaluwore kod weche ma chal marach mar jotelo mane odhi e ik mar ker machon mar Tanzania Benjamin Mkapa ne ochuno mondo oduog e pacho kae. Ne owacho ni gimomiyo ne giduogo ne en kaluwore kod chal marach mar Eito obokeni mar 5, pod loso mane lweny kind Nurdin Haji kaachiel kod Kinoti e weche mag yalo buche e pacho kae kama iwacho ni powers kata teko mag Kinoti ne odwok piny e chike manyien manogol kod piny owacho. Eito obokeni mar 8 loso ewi tuo mar COVID-19 kama oganda maromo 18,581 osegamo kute mag COVID-19 e pacho kae. Eito obokeni mar 10, no safety gear nor pay, the risky life of health volunteer. Nyamrerewa kata health workers ma pacho kae moko ok mi pesa, ok migi omenda kata na gik thieth ma gitiyo kodo e konyogi mondo kik giyud tuo mar COVID-19 bende onge kendo gikadho e midhiero ma tek moloyo. Eito obokeni mar 12, virus that takes not just lives but also our culture. Tuo mar COVID-19 iwacho ni ok okawo mana ngima mar oganda kende, bende okawo timbe kod kido mag ogendni ma pacho kae. Mano en ito oboke mar 12. Tok oboke mar The Standard, weche tuke itok oboke mar The Standard kama thor mar wach en what next for Man United's De Gea. David De Gea min jagol mar Manchester United sani kadho e matek kaluwore kod tugo marach mosenyiso e kinde mokalo. Itok oboke no bende loso ewi japuonj maduong' mar Liverpool Jurgen Klopp mane ogwel kaka japuonj maduong' mar tim mar adhula e pinje e lig mar Ingresa maber e higani. Reds Club is LMA pick for manager of the year. Jurgen Klopp no oyier kaka japuonj kata coach maber e English Premier League e season ni. Itok oboke mar The Standard, how smart local footballers are juggling football and academics. Moko kuom jotugo ma pacho kae gitugo maber kata kamano bende gin jolony
e migepe mopogore opogore. Thothgi tugo opira, kata kamano bende gidhi mbele kod somo maggi. Injinia Michael Olunga tugo opira, to dhi mbele kod somo mare. Jerry Santos, Brian Osumba, moko na kuom jotugo matugo to bende gin jolony e migepe mopogore opogore e pacho kae. Oboke mar ariyo en Daily Nation. Oboke mar ariyo en Daily Nation. Thor mar wache oboke mar Daily Nation en ni salaries heartbreak for NAT members. Salaries heartbreak for NAT members. Buok mar osara ne moko kuom jopuonj magin jokanyo mar riwruok mar NAT. Iwacho ni moko kuom jopuonj ne okoyudo omenda mambalang' manomedi kod piny owacho, kata odoko ni ne onego bed ni medogi. Thoth jopuonj mane ok omedo omenda makamago wuok e riwruok mar NAT, kendo mano okelo buok maduong' ne jopuonj man e riwruok mar NAT e pacho kae. Mano pod dhi mbele. Ito oboke mar ariyo. Ito oboke mar adek loso e wi iko mar ker machon mar Tanzania Benjamin Mkapa. Ito oboke mar adek bende loso e wi tho mar jafwambo gi keyo ma pacho kae marahuma miluongo ni Kihumba Kamodho mane otho odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ang'wen. Fingers crossed as Kenyan join search for cure in drugs tests. Piny Kenya bende krone ochako goyo okang' mar dwaro vaccine mar COVID-19. Ito oboke mar abich. Kagwe, city close to being overrun. Ma en CM kata ote mane ogol kod jatend migawo mochung' ne thieth e pacho kae Mutahi Kagwe e wi kwan mamalo mag oganda mosigamo kute mag COVID-19 e bomani maduong' ma Nairobi, kendo ne owacho ni kwan oganda go thoth moloyo ute thieth mayudore e kaunti ni kata bomani maduong' ma Nairobi. Ito oboke mar auchiel. 10 days isolation okay for asymptomatics. Yawa go mosegamo kute mag COVID-19 to onge kod ranyisi moro amora omi thuolo mar bet pacho kuom ndalo 10 kata 10 days isolation. Ito oboke ni mar aboro. Jubilee NASA Money Rouse could go to court. Yuarok e kind duond buche mane riwruok mar NASA kaachiel kod duond bura mar Jubilee. Ito oboke ni mar 9. DPP launches fresh rule for prosecutors. Chike manyien mane omi Nurdin Haji odiochieng' manyoro. Ito oboke ni mar 11 kod 10 loso mana e wi mibadhi mar omenda maromo bilion 56 e wi migawo mar thieth. Mano ni oboke mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation. Court throws out case against JSC nominees. Od ng'ado bura mar Court of Appeal no wito oko kes mane pingo gwelo mar Patrick Gichohi, Professor Olive Mugenda kaachiel kod Felix Kosgei kaka jokanyo mag Judicial Service Commission. Tok oboke mar oboke mar Daily Nation e weche mag tuke loso e wi ywarok e kind jogo madwaro lemo mopogore opogore klab mar Gor Mahia, kama Gor Mahia no wacho ni mondo ni chuno nyaka ibed kod degree eka ilar thuolo moro amora e klab no, kendo mane oping mokalo kod moko kuom jogo ma dwaro lemo e klab mar Gor Mahia. Atieko kod oboke mar The Star. Thor mar wache oboke mar The Star en ni senators defy Raila Uhuru in cash row. Senators ma pacho kae no buono ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga e wi twak mane gitimo e wi omenda mimiyo counties ma pacho kae. Ito oboke mar adek. Bondo police boss dies from fever, breathing difficulties. Jatend obila sub county ma Bondo mano Anthony Wafula no ng'elo rengo odiochieng' manyoro, kendo gino ma itudo kod tuo mar COVID-19 kata kamano pok oyange kamano kod piny owacho. Ito oboke ni mar 4 kod mar 5 loso mana e wi chenro mar pogo counties ma pacho kae omenda. Ito oboke ni mar 6. Kenya secure 50% project jobs.
piny owacho ne ogolo chik ni oganda jo Kenya ma pacho kae omi atamalo 50 attendance duto mag piny owacho ma ogol kod migepe mopogore opogore kod mag piny owacho. Ito oboke ni mar 8, Mudavadi overstayed term as ANC leader, says registrar. Duol mar registrars of political parties e pacho kae nowacho ni thuolo mar Musalia Mudavadi kaka jatelo maduong' mar duond bura ma ANC ne osechopo giko. Tok oboke mar The Star, weche tuke, New Look Nyayo. Pau tuke ma Nyayo dhi ikore mar bago tuke mar Keino Classics madhi timore dwe mar 9 tarik 26 mano oyang kod piny owacho. E tok oboke mar The Star bende loso mane weche tuke midhiero mag David De Gea, Manchester United. Janeno ma LTN ne alidha moko kuom thuond weche oboke adek mago makawuono: The Star, The Standard kaachiel kod Daily Nation. Ibed godiochieng' maber. Nyinga Chris Owino.